Nyokoro giwadhi nyime kama jatend piny William Ruto duoko e tich jotend migepe auchiel kata doko ni thoth jopiny ne ok orwako paro makamano. Jotend migepe ma hapgi oleng'ore kendo gin Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale, Davis Chirchir, Alice Wahome, Soipan Tuya kod Rebecca Miano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, od bura mamalo dhi yudore kendo e Nyong'ong e kinde goyo kogno jotelo makamago. Kwayo mar rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya ne jatend piny William Ruto mondo kik duok jotend migepe mane utero pacho e buch jotend migepe mare manyien olwar e Luanda bang' Ruto gwelo jotend migepe auchiel mane oriembo e tich e sirikal mare manyien. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Ka ochiwo twak mare e kinde chuogo bath buch jotend migepe mare manyien, Ruto odwoko e tich jatend migawo machon mar arita Profesa Kithure Kindiki, kata odoko ni ji mohewa 40 ne owito ngimagi e lwet obila e kinde ng'anyo mag kwedo piny owacho kod chik mar omenda e bwo tende. Ministry of Interior and National Administration, Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kindiki ne oyudo seyo kowuok kuom riwruoge makedo ne ratich oganda, riwruok mar Azimio kod rowere mag Gen Z ewi kaka obila ne otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Ministry of Defence, Aden Duale. Aden Duale Bare, jatend migawo machon mar lweny oyudo tiende kendo e sirikal manyien bang' bet e koyo kuom jumbe 3 kende. Duale bende ne oyudore e Nyong'ong kaluwore kod okang' mare mar tero jolweny rito apise madito mag sirikal kod konyo obila e rakore kod jong'anyo motelo ne od bura podho okang' makamano kaluwore kod chik. Jatend migawo machielo ma obedo jahawi en jatend migawo machon mar teko Davis Chirchir. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. E bwo tend Davis Chirchir, piny Kenya ne oyudo wichkuot mapek kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde nyaka e paw ndeke maduong' mar JKIA. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roslinda Soipan Tuya. Miyo majahawi bende ne obwonjo kod jatend migawo machon mar alwora Soipan Tuya, Alice Wahome mar lope kod Rebecca Miano masane koro dhi idho ngas nyaka e lemo mar Attorney General manyien poni od bura opuodhe. Attorney General Rebecca Miano. E buch ten migepe mokalo, Miano ne ochung'ne migawo mar ohala kama ne oyude puoch gi pwak e wi lony mare. Poni od bura opuodhe, Miano dhi bedo Attorney General manyien kendo kawo kar Justin Muturi. Bang' jatend piny William Ruto gwelo ji 11 ka jotend migepe mage manyien, wenge duto koro chimo od bura madhi goyo gi kogno mar neno ka ng'utgi oromo jok. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi.